6 0 0 ka itudri koda kuondego duto yuda Cleophas Oluoch. Adhi bedo kata nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango machiegni. Wachako e kaunti ma Homa Bay kama ikruok dhi nyime e nyasi mar alam ne ringre ang'wen mane oula onego e gwenge manomaka Aksingri West Suba South. Mano kotele motelo ne iko margi odiochieng' ma kawuono. Nyasi no obangi e boma ma Sindo. Wana ni koro watudre sani achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, mondo mi okonwa ne chal mar wach ni en mane nyaka sani kama wantiere. Ali Abich, inyalo dhi nyime mondo ikonwa ne ni ikruok to osechopo kanye, to chenro mag iko igeno ni dhi bedo kar sa adi ka en odiochieng' ma kawuono. Cleophas Oluoch, mana kaka iwacho noendo, wabiro achiel kachiel kawuok e boma ma Sindo kando. Kaka inyalo neno pichni achiel kachiel en ni gi sani eko ringre mag ji ang'wen go eko molo e alap kaendi e boma ma Sindo kama idhi timnegi alam makende kapok otergi e kar keno margi mogik e gwenge mag Sindo kaendi. Kendo en masira makoch manotimore tarik 28 dweni endi bang' ka aola mapek nowuok e gode mag Gwasi kendo ridore nyaka e boma ma Sindo kaendi manokelo tho mar ji ang'wen kamoting'o nyithindo adek mowuok e familia achiel kaachiel kod miyo moro achiel ma bende odiochieng' ma kawuono obagnegi nyasi mar alam ne ringre magi. Kendo kaka inyalo neno picha achiel kachiel en ni Cleophas gi sani eki ringre mag ji ang'wen go eko osewuok e kar kano ringre jomotho ma Sindo kama osebedo ka okan ringregi nyaka ne masira mar oula timre Sindo kaendi. Kendo kaka inyalo neno ne gidonjo kaachiel kachiel ma otelo ne chenro mar lamo ne ringregi ma bende obagi kod dinde mopogore opogore e gwenge ma Sindo kaendi, kasto biro chiwo thuolo ne familia mage mondo odhi oikgi bang' ka nyasi mar alam ma koro idhi bagi e lap kaendi biro rumo. Cleophas, en masira makoch manotimore bang' ka oula mapek mokalo ne omwomore kowuok e gode mag Gwasi ka ridore nyaka e boma ma Sindo kaendi manokelo tho mag nyithindo ang'wen mowuok e familia achiel kaachiel kod miyo achiel. Kendo odiochieng' ma kawuono en ni nyasi mar alam dhi nyime kaendo inyalo neno ka picha achiel kachiel en ni ringregi osemolo kaendi kendo jokanise mopogore opogore oyuoro kaendi mar telo e nyasi mar bago mar alam ne ringregi eki kapok ochiw thuolo ne familia gi eki mondo odhi koro odhi otim nyasi mar ikogi achiel kachiel. Mopogore kod mae, wan ka kod jaod bura ma Suba South Carol Omondi ma bende masira ne otimore ka chud buche kaachiel kod jodito mopogore opogore mowuok e sirkand kaunti ma Homa Bay kaendi ma bende gin jogo eko mosebedo ka temo ng'iyo kaka inyalo kony families ang'wen mane owito jogegi. Ka inyalo paro ni kuom ji ang'wen mane owito ngimagi eki, Cleophas, family achiel nowito nyithindo adek e masira niende ka wuoro to ne otony kaluwore kod masira makoch mane otimore mar oula. En mor mara mar bedo kod jaod bura ma Suba South Carol Omondi ma bende biro nyiso ni to gin kaka jotelo ma kaendi waseneno ka sirikal chiwo kony mopogore opogore ne jogo ma oyudo pek kaluwore kod masira mar oula mane omonjo piny Kenya kaendi, kendo gwenge mag Sindo kaendi en achiel kuom kama ne pek mokalo bire kaluwore kod masira mar oula mane oweyo ka ji ang'wen owito ngimagi. Kendo odiochieng' ma kawuono en nyasi mobagi ka mar lamo ne ringregi ka pok ochiwnegi ayanga ne famili gi eki mondo odhi koro oikgi. Mheshimiwa, Suba South ka en achiel kuom kuonde mane oneno pek mokalo kaluwore kod masira mar oula kendo ne wito dhano ang'wen e masira mar oula, kendo odiochieng' ma kawuono itimo negi alam kapok oter ringregi mondo odhi oiki. Ok ang'e ni kaka achiel kuom jogo eko manie sirikal, be en ang'o ma ose kony mane mosechopo ne famili gi eki mondo mi jonyuol magi odhi oyud chenro makare mar ikogi kaachiel kod neno ni ute mane okethore e kinde masira mar oula gi eki ogernegi mondo ngimagi odog e wang'e kaluwore kod masira mane oweyo lwetno Suba kaendi machiegni. Erokamano ahinya kuom thuolo mumiyowa mar wuoyo gi jopiny. An kaka chung' ka an Caroli Omondi, an MP ma Suba South ka. Wan Sindo, wabiro e liel ywago jogewa ang'wen manyocha pi onego. Wan kaendi gi Mheshimiwa Dr. Gideon Ochanda, MP ma Bondo. Wan kaendi kendo gi Mheshimiwa Architect Dr. Manduku, Daniel Manduku ma MP Nyaribari Masaba. Ung'e ni Suba kaendi wan gi Joluo, wan gi Jo Kisii, wan gi Jo Suba, wan gi ji mopogore opogore. Koro joma nyo onindo gi jomoko ko e igi kanyo gin jo Kisii. Emomiyo wan gi mheshimiwa moa Kisii. Mheshimiwa Chanda to biro ywagowa. Wan kaendi gi ministers ariyo motelo kowuok county government ka represent governor marwa, Governor Gladys Wanga. Gimosetimre kaendi, wasetiyo maber gi county government gi national government kelo msaada ka to gi NGOs. Red Cross osekonyowa ka, Action Aid osekonyowa. Liel ma kawuono county government ochung' e weche mag sanduk te, gichung' e weche mochari, mago gik miyowa te. An kaka mjumbe achung' e sherehe muneno ka mag tent gi, gi weche mamoko mag konyo family. Family ka family nitie gima wadhi miyogi kawuono. To gimomora kendo momako dhoga, family gi okwawa ni pesa ma wakelo ka wamiyogi gidhi tiyogo e yore mag konyo nyithindo modong'. Ok en yore mag sherehe kaka wang'ega kaka watimoga liel ka. An nitie pesa mating'o negi ka, nitie pesa ma Raymond Omolo nomiya nakel negi ka katibu marwa, to gi Mheshimiwa Murkomen be naromogo e airport, en be ochako omiya pesa mo matin ni wabwa jogi. Kopogre gi mano, sirikal nyocha osekelo kaendi ogunde 360 mag mchele, mag oganda, to gi 200 mag mchele. Mago be nika e, idhi pog gi ji kuonde ma nyocha ji ohinyore. Obed Sindo ka, obed Koyombe, obed Nyabomo, obed Got Kombuto, obed Wiga, obed Gendo, obed Matunga, obed Yongo. Nitie kaka chiemo no wasewuoyo gi sirikal idhi pogi. Asegolo lori moro sani itero ma Matunga gi Yongo. Magi idhi pogi. Kopogre gi mano, gima wadwa ni watim maduong' ahinya, nikech mafuriko ni nowuok ewi got, to gote osekethore. Gima wadhi timo maduong', atiyo amanyo sirikal maduong' mondo omiwa pithe ma gine kothe maembe, koth avocado gi bamboo. Wadwa ni wapidh ewi godewa gi. Nikech Gwasi Hills ni en water tower. Obedo recognized gi national government. Kata nyoro nyadhi manyo KEPHIS chairman gi director. Adwa kelo Mheshimiwa Soipan, Minister mar Environment ka, mondo camp manyocha giyawo malo ewi got oyaw. Wadwa kelo bamboo ka, wadwa kelo kodhi mag maembe, wadwa kelo kodhi mag machungwa, kodhi mag avocado, mondo ka ji ka ng'ato odhi ei got to koro nomota mota in gi matunda ni to gi yiende mane otiga kanyo kaka ng'owu gini be wadwa ni waduok e wiye kanyo. Erokamano Mheshimiwa, abiro weyi mondo idog ibed piny nikech ang'eyo ka chenro dhi nyime. To kapok aweyi, walose gachiel gi Mheshimiwa Perry e lo county government ma Homa Bay kaendi. Wang'eyo ni usebedo kutiyo kanyakla kod migepe mopogore kaachiel kod sirikal mamalo e chiwo kony ne jogo eko ma yudo pek mar oula e county kaendi kaluwore kod koth mosebedo kadhi nyime gi chwe. Kaka county government, ting' mane mokawo neno ni family gi eki okowo jogo e yo makare, to bende mago eko ma sani koro utegi ne okethore mondo oyudo kuonde mag dak bang' kata ka gisekowo jogegi ma kawuono ikowo kawuono gi eki. Erokamano ahinya. Ada kawo thuolo ni makende mondo wakel mos marwa maduong' ahinya ne familia gi anyuola gi wede ma oyudo lit machalo kama. High Excellency the Governor marwa mar Homa Bay County nyocha noseyudo thuolo mobiro ka mochung' gi anyuola gi duto. Ok onyal yudo thuolo mondo obi ka, emomiyo oyudo thuolo ni mondo oorwa wan team maduong' ka kaka county government staff, kendo an ka gi colleague mara mar waziri mar Blue Economy mondo obi wachung' kode kaka mama onge. Dada ma wach kaka county government wasetimo mane wanyalo. Achiel, pigni nobiro mopoji te. Mano oywero udi monego yawa ma kawuono koro wadwa ni wakow gi kwegi. To udigo nyocha wa government oseyudo thuolo mogero ne achiel kuom jogo manoyudo chandruok ot. Kendo sanduk kaka mheshimiwa mara ma Suba South constituency osewacho, bende county government ema ong'iewo mortuary bill. Bende nyocha wasekawo thuolo mwakelo bende tinga mondo okony weche mag ywero barabara ma kata ka koro ji wuotho kachiko kanyo, ji nyalo yudo kaka chopo. Ok osegik e wang' ahinya, lakini nikech ne wariyore gi thuolo mar kowo yawagi, wan gadier ni tokeni pod wabiro timo mamoko. To kata mana tudruok kuom ka gi culture mar jiwo jowa, kata gi chiemo, kata gi puonjogi kaka gidak koro bang' tabu ni. Ne watudore gi jo Red Cross gi timbe mamoko mwasewuoyo kodgi maber. Ka ok kamano, wadwa timo mos ahinya kendo ne jothurwa kuom lal maduong' machalo kama. Cleophas Oluoch, thuolo aneno ka rumo kaende, ok ora ketho sane, aneno ka mheshimiwa nigi wach achiel. Nyalo wacho matin mondo wawe chiw thuolo mondo chenro mar alam odhi nyime nikech aneno ka ikruok dhi nyime gi sani endi mheshimiwa. Erokamano ahinya. Wiya nowil gi gimoro. Amanyo mabati 3,000. Asendiko barua ne national government. Wamanyo mabati 3,000 mondo wakel wami joma nyocha oyudo masirani. Erokamano ahinya. Cleophas Oluoch, abiro duoko achiel kachiel e studio kapod wadhi nyime kande mar ng'iyo ni to gin ang'o gin mabiro wuok ka en nyasi mar lamo ne ringre ang'wen ma nyocha owito ngimagi kaluwore kod masira mar oula manomonjo gwenge mag Sindo kaendi, kendo kaka iwinjo noendo ringrego kosechopo kae kendo jotelo mopogore kama oting'o jaod bura ma Suba South kaachiel kod jood bura mamoko ma bende gini nohinyo e yore mopogore opogore bende omolo kaendi kaachiel kod sirikal county ma Homa Bay kane mar neno ni chiw kony mowinjore ne familia go eko ma sani koro owito jogegi ma iiko odiochieng' ma kawuono. Cleophas Oluoch. Agoni erokamano ahinya ele bichi bago twak e yo makare kendo ang' imiwa chenro kaka obedo bang' ka nyasi osebedo katimore kanyo e alwora ma Suba South kama gintie kanyo Sindo kod alwora mare. Ang' weyo mondo iluw chenrono achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Jwang' weche